Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoyo mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kenda mor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka odiechieng' ma kawuono en laktar ma bende ok en wendo ruok to kata kamano ne jogo mapok onene wabomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage kae to kwaketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, koro an iluonga ni Laktar Primus Ochieng', ana kano kar Nyamasaria kacha, to athiedho tuoche mag kansa gi stima kendo athiedho gi chemotherapy gi radiotherapy be to gi gima miluongo ni nuclear medicine mimiyo ji capsule ma ji nya tiyogo. Koro atiyo e University ma Nairobi gi Kenyatta National Hospital to gi siptende mag private gi. Amor mokalo ni kata doko ni dich yudo thuolo mondo mi wibi wagoye mbaka e chenro mar penj laktar. Kawuono daher mondo mwang'ie kansa mar ich daktari. Seche mwacho kansa mar ich kapok wadonje tuo mar ich wang'e ni ich chal nade tij ich en ang'o kae to seche mongima ochal nade kato kapo nono ni tuo mar kansa ni odonje thothne ang'o matimore koka wadhi kidieny ka kidieny. Koro dhano tene gi ich to ich en kama chiemo donje ka chiemo osedonje titimone gi miluongo ni digestion. Koro kichiemo wachra ni ichamo kuon donje dhogi aito dhogi kanyo leke gi konyo kuon mondo koro onyose. Kosenyose aito kalo e lokro miluongo no esophagus aito dhi iyi kanyo stomach obede kuom seche mar 2. Koro stomach ni en kama duong' kabisa ma digestion chakore. Koro stomach kanyo chiemo bete kuom seche 2. Kuom seche 2 ko nitie acid miolo mondo ka nitiere uchafu kata bacteria kata germs manie kanyo acid no nego gi. Mar 2 kendo chiemo no iloke makoro lokre pi kabisa ma oywaye iswage kabisa molokre pi. Aito kendo kanye ma wachako timo digestion maka en gi protein ikaw ma iloko yo ma obede gi miluongo na amino acid manya donje dendi. Kendo kanyo be ma vitamins moko nitie ka vitamin miluongo ni vitamin mar 12 ma kionge go tibedo gi sida mag nerves be ikaw ma donje i kanyo. Nitiere kendo gik midwaro miloso go remo be ma e stomach kanye ma itimo mondo gibed absorbed. Koro kose bang' seche mar 2 kata seche mar 3 ma gigo osetimore vitamins osedhi proteins osekaw aito ikawe titere portion ma ich miluongo ni duodenum aito donje nyimbich aito koro dhi piny. Erokamano nya daktari. Koro wadonje twak wa odiechieng' ma kawuono kansa mar ich. Seche mwacho ni kansa mar ich daktari ma wachake gi kama mana ich ka koso wang' wachake kuma digestion chakore go ni koso focus mana ich ka. Koro kansa mar ich en mana kansa ma focus mana kama digestion timore mana kaka ondikanyo stomach nya chungo ndanyisi. Koro kawuono wawuoye kansa mar kar kae e bag ni. Ok ne kaka en tube kae be en tube to kae obedo bag mamiyo oket chiemo mar seche 2 no. Koro kansa ni en kansa machon notin e pinywa na kabisa. Thone en kansa mong'eni timore pinje mar jo Waindi, jo Japan gi to gi jo China gi. To tinde wanno ka kendo ong'eny kabisa. Kata kamano kwang'iyo Kenya marwa ni en kansa namba 4 kuom kansa 10 mokwongo mang'eny kuom joma mon gi joma chuo. To kendo Kenya kae wanene ko ong'eny kabisa Central Province, kar Meru ka, kar Embu, kidhi nyaka Naivasha gi Kiambu. Aito kendo Bomet bende ong'eny kabisa. Kisii kanyo bet ong'enye. Nyanza wa kawa kuom kansa 1 nyaka 10 onya bedo kar 8 chiko ok ong'eny ahinya. Kwa dhi malo kwa Western Province madhi kaka Kakamega be waneno ka bet ong'enye. To e Kenya ka waneno ka bet ong'eny kuma ji time a lot of farming. Jok ma ji tiyo gi fertilizer kabisa, jok ma ji timo gi farming kech Meru, Embu kanyo, Kiambu ka, Naivasha ji matiyo gi Kisii jok ma tiyo ga fertilizer kabisa kuom kaka loso flowers e Naivasha. Koro mane ok ong'eny kabisa. Kuom igni ji thothne ong'eny kuom jok ma kar igni 50 gi 60 lakini tinde wanene nyaka jok ma 40 kama. Tek ahinya mondo ayude kuom jok ma nyithindo. Jok madongo kata mana
80 kama be pod wanene mane ka kansa no ene Kenya waka to kata doko ne okong'eny e gwengewa mag Kaluo to en gima nyaka wakaw gima ino maber nyaka wagoye mbaka nikech piny bende okong'e kaka chon onge gwengewa mag Afrika to tinde entiere to be pod wanene bende pod wanene mulna mana matin ipani ang'o momiyo kata doko ni entiere e gwengewa mag Kaluo wanyalo bedo namba 8 namba 9 debe ni ang'o moritowa kata debe ni ang'o moprotectwa momiyo okong'eny kodwa ahinya. Kansa ni oseyud ni thothne gik makele kabisa gin kaka ndawa, fertilizer, chemicals mang'eny to gi bacteria moluongo ni H pylori mabe ng'eny ni. H pylori no be kele. Koro nyabedo ni H pylori nyabedo ni bet ng'eny kuonde ma bet ng'ich. Kuonde ma wacho ni bet gi ng'ich molo kaka dala kocha bet otwo. Koro nyabedo ni ng'ich mamiyo H pylori bedo mang'eny koni be nyalo mede moingo kaka en kod dala kocha. Mama adhi terwa e penjowa machielo ni ang'o manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar game. Namba 1 kute mag H pylori kaka iwachonwa no ma bende sani yudore kuom oganda mang'eny yudore kuom ji kuonde mopogore opogore. Kaito bende yorewa mag dak kaka fertilizer ma ji tiyo godo, yore mag tich kaka chemicals ma ji tiyo godo bende nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar gamo kidienjni mar kansa. Ang'o kendo manyalo chwalo ng'ato? Kendo wayudo ka en ni ka wuonu ne ni kode timbi nyagame haraka momiyo ng'ama wuon gi no kode. Jok matiyo gi kong'o, jok matiyo gi ndawa bose yudo ka bet ng'eny kode. To gi kendo kod China kochicha. Jo China gi yudo ni ong'eny kuome jok matiyo gi rech. Nikech joka tiyo gi rech to gikete e rech gikete chumbi mang'eny. To gino kwane kaka no nikech wan jok watiyo gi rech kabisa to kwang'e kong'eny korwa koni. Jo Turkana kocha bok ong'eny kabisa. To kata dala kucho bingini ji tiyo gage ikaw rech kosa rech mong'adi tikete chumbi ma mondo rech mondo timang'o odak kuon mang'eny. To kwanene kong'eny ahinya to pod wanene ok ni onge kabisa 1 2 3 kama wayudo kuom gi ya. Naneno kikelo na pichni moko ka abende daktari fuoto ndawa ma bende waneno ga ni kelo kidienje mopogore opogore mag cancers ma chisemulonwa mang'eny. Kati wadhi e risk factor machielo mwano ni gik moko kaka makelo wach acid madho kaka kong'o nyalo kele. Jok manigi acid mang'eny nyalo kele gi H pylori kaka na wacho gik moko ni polis mago to ok ng'eny ahinya koka iwacho ni kuonde ma be ji tiyo gi fruits matin olembe matin ten iyudo ni ok gine to gi jok matiyo gi salt kaka na wacho ni rech manigi chumbe mang'eny go to iyudo ni thoth ji nyang'isi ni gin gigi tete ok gitim ne gionge go ok gitim to pod giyudo kansa. Omiyo tuo mar kansa ni en tuo ma ng'ata nyalo yude. Mana kaka iwachonwa ga pile ni onge ng'ama safe. Ng'ata nyalo yudo kidieny moro amora mar kansa. Tek ni nitiere piny ka ichamo chiemo ma ji chamo e dak itiyo kuonde ma ji tiye inyalo bedo kod thuolo mamalo mar gamo kidienje mopogore opogore mag kansa. Ponono ni ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich ni nyaka bed ni nitiere kod kansa mar ich. Mokwongo en ni ulcer. Jibulo ni ulcer kata acid en tuo mang'eny gi ji kabisa to kendo en tuo minyakel gi wach paro inyatuo ni kitiyo gi kong'o inyabed jok ma bet dendgi dongo nyalo bedo go. Koro kibedo gi in gi ulcers mimi yath mag omeprazole imi yath mag antacid tok ineka ichango onego cheki. Ki in gi ulcers onego chek ni ionge gi H pylori nikech ji mang'eny mane gi ulcers be nigi H pylori. Ibedo gi rem e dho chunyi ma ok rum. Nitie rem mar ulcer to gi rem mar dho chuny ma en dho chunyi ne omakore ma en na dho chunyi marami seche te. Onego gin. Waseneno kansa ni be gweng'wa ka jok mino ka ng'ato rembe lala. En ng'ama dichuo rembe lala. En ng'ama mama rembe lala ipimo to ok yudi. Samoro nyabedo gini in gi kansa no e yi kuchicho to lokore mfreji remo wuok mos koro remo chwera nekech omako ka digestion ma chiemo michamo nego donje dendi koro ok donj maber. Waseno jok ma gin gima kelo gi hospital amani dende rumo kai dwe ni in gi kilo 60 dwe manyien ichako bedo kilo 58 to ichiemo ga chiemo kaka kawaida. Dwe machielo iyudo ni dwe mar 7 ni kilo dhi 55 dwe mar 9 kilo dhi 40 gimoro to ni pimi to yudi onego dwar tuo no e yi nekech ji mang'eny wasedo ni biro kata kamano kende gima timo gene kech digestion ni koro bedo affected to kigine. Yes, koro acid del malal
remo malal, olo, kata biro ni dho chunyi rami, onego cheki. Imulo nwake dipimo no maber mokalo ni samoro chiemo ok regre maber, atieni ni chiemo ok donje del kaka dwarore, koro ratil ang' no timre nade ratil ang' no dog piny. Iwacho nwa kata weche mag remo ma samoro chwer, kata ng'ato lalo remo, kapo nono ni en adhola no dhi obede ich, koro ochwera remo. Mulna kar acidity ka kod symptom mar stomach ulcer kata ulcer marich. Koro acid ka in gi acid mang'eny, timadho chak. Chak kuoyoga acid donge. To kiyudo yath mar antacid mabe ng'eny ji tinde gi ng'eny dukeni, onego bed ni okuo acid. Kin gi kansa, ebedo ni imadho yedhe gi monego duok acid gine. To timang'o remgo ok dog piny. Kata imadh chak dho chunyi ok timang'o remo no ok dog piny. Mano koro chako kelo chich mana achiel. Ibedo gi rem ma kochako rami, to rami moko chung. Imuonyo Panadol to pod ok chung. Imuonyo yath pod ok ochungi. Mano kendo onego chich kano. Kata ibedo gi dho chunyi rami ma iwinjo komako mana onding'i kocha. Oluwore gi onding'i kama ka to gi toki directly opposite kanyo rami. Koro gik ma kamagi kineno onego cheki. Aneno ka ranyisi gi bende iketonwa kacha chiemo mok regre maber. Seche ma ntiere kidieny ni mar ulcer, chiemo ok regre maber ka obet na ng'ango matimore ich ka daktari. Nikech ing'e ni nowacho ni iyi ema chiemo dhiye aito regore, aito digestion chakore. Koro ka ibedo gi kansa, tini koro kama nonego regre ok onyal regore maber. Koro kok oregre maber, ok nyal yudo mondo donje dendi. Koro mane machako miyudo gi acid mang'eny. Acid monego oreg chiemo ka be koro ok reg nikech acid koro bedo matin. Chiemo chako wang'i. Aito chako winjo gi rem, aito chiemo ok regre maber. Koro yudo ka onego yud chiemo ma kiasi kata kilogram achiel, koro yudo mana nus kilogram. Koro ino ka mos ratil dok piny. Ratil chako dok. Tena rem mok rum. Debede ni mae ma kosetimore to koro ng'ato chunye ting'ore, kaka oneno ka wacho ni chuny mating'ore, samoro ich malit kata ich maremo, kotero kod chiemo mok rege yo makare, kod weche makamago. Kabisa, koro yudo ka dho chunyi rami, yudo ka acid bedo mang'eny, yudo ka samoro yudo ka kori ka en owang'i awang'a. Koro magik ma kawaida ma ji timo, to kendo ka en gima timore en odhi gamna mbele, en gima ok dog piny kata omi yath, gima ok dog piny. Koro mane ma koro miyo ichako. To gik mawacho gi te ni gik matimore tuoche mang'eny. Tuoche mamoko. Nitie chiemo ma kichamo to dho chunyi bo wang'i. Nitie chiemo ma kichamo miyi bedo gi problem digestion. Nitie chiemo ma kichamo tiyudo ka koro dendi ok winj kaber. Kimadho kong'o, joma madho kong'o mang'eny bedo gi complication kaka magie. Jok ma madho ndawa bedo complication. Stress, kin gi stress dendi nyalo rumo, kin gi stress digestion ni ok bed maber, kin gi stress ni dok bedo gi acid mang'eny. Koro gima duong' kabisa en ka in gi gigie, en gima dhiga mbele, to gima osetimore kuom ndalo mang'eny. Tidhi osiptal timi yedhe to ok ne kibedo maber. Koro mane kama koro onego bed ni bedo gi chich, ma daktari koro onego timni test nong'i iyi mondo ng'e ni ang'o matimore mbele kanyo. Daktari ni yena mondo mi apenji nikech wang'eyo ga in owuon isepuonjowa ni tuoche mag kansa biro ga e stages mopogore opogore. Wantiere kod stage 0, kamano wantiere kod stage 2, wantiere kod stage 3 nyaka stage 4. Debede ni ranyisi gi kasa gi chala e stages gi duto te, koso stage ka stage nitiere kod ranyisi mage. So kamano stage ka stage nigi ranyisi mare. Stage 0 onge gima iwinjo. Kata stage 1 nyaka 2 thoth ji ok winj gik moko kabisa. Be kata mana dendi pod ber, en nya bedo ni in gi acid matin, timi yath mar acid tiwinjo maber. Ibedo gi rem, kikawo Panadol tiwinjo maber. Koro shida mang'eny chakore kichako chopo stage mar 3 ka koro dhi mar 4, kanyo ma koro kansa no kawo kama duong', to kendo koro odongo kabisa ma koro kelo complications gi. Yena mondo mwakaw yueyo ka waduogo to wabo ng'iyo ni advanced stages kata kwa dhie kidienje mamoko kaka stage 3, stage 4 mani wacho ka to ranyisi thoro chalo nade. Kaito bende wabro yudo pichni kaka mag ich kod kaka kansa thoro chamo ich, kuonde mochamo ich ka kaka wang'eyo ni ka ng'ato neno ranyisi gi to nego bende otimo nang'o. To kapok wadhi yueyo, mori nyalo mulo nwa mana matin nono. Ranyisi gi ochono nyaka ng'ato ne gite, kosi nyalo neno achiel, kata nyalo neno 2, kata inyalo neno soro thoth ji mang'eny nabedo gi ranyisi achiel kende. Ranyisi maneno kabisa mang'eny en bedo gi acid ma
irame mang'eny no acid mok thiedhre mane ranyisi maneno kuom ji mang'eny kabisa. Inyalo bedo gi ranyisi achiel kata ariyo kata ka nisenindo ranyisi modhi ahinya to ber kidhi mondo mi ocheki kabisa. Yenwa wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime en page laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chieng. Kidieny mar ariyo onego bed ni timang'o, onego bed ni madho yedhe makoyo acid gi, onego bed ni tema ichima kata ratil lal, onego bed ni timo nang'o seche miseneno ranyisi gi. Kidieny mar ariyo kik bai kata matin. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote nchini. Na sasa tunaingia Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM pamoja na Egesa FM. Tarehe 27 Safaricom Furaha Caravan inaingia Luo Nyanza ikianzia Yala na kuelekea Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye na kumalizia Bondo. Tuna zawadi kama DL, Gweno, simu na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Musa Jakadala pamoja na Udushja Suba. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso Kwenye pembeni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Kineno ranyisi gito nego beni timo nang'o kanye mnwa make yueyo. Kata kamano daktari, kaka alsa, ich maremo, chiemo mokregre maber, bloating, remo masamoro inyalo neno kata remo ma medo lal. Bende waneno ga kuom tuoche mamoko. Kanye makori dhi fwenyo, kanye mibro nene boundary ni to nyaka beni okena. Gik madhiga dhia mbele. Ithiedhi to kichangi. Nikech pok ichako thiedho kansa. Pok ing'iyo tuo no. Koro ok ne ka in gi normal ulcers to ki madho yath to nego beni olal to mai ni ok olal kata olal matin to chako duogo ok nego beni in seche te in ga mnagi ulcers in ga mnagi rem tuo kothiedhi to rumo. Seche ma ng'ato seneno ranyisi gi obiro iri kaka laktar, thothne timo diagnosis nang'o? Koro diagnosis kaka itimo en nyaka wang'i ma wang'e ni to ang'o ma dhi kanyo nikech kansa en ga gima donge i koro itimo ni thieth gi
gi nonro miluongo ni endoscopy. Endoscopy en tube moro matin mikete dhogi aeto irwake iye to donjo iye aeto ing'iyo iyi kanyo. Koro chalo ni ng'ato odonjo iyi kucho to ng'iyo iyi kama. Koro kanyo ema gibo neno ni to ang'o ma timore iyi kanyo. Kansa mang'eny gibo neno ka nitiere ka en kaka adhola moro iyi kanyo. Kata gineno ka nitiere gimoro ma odongo iyi kanyo kata inyalo ka iyi kanyo nigi adhola matindo tindo kata iyi kanyo nitie remo. Koro mag gik ma endoscopy no neno. Sama giseneno gima kamano, laktar bo miyowa report to kendo igolo biopsy ma en ring'o matin no aeto ipimo. Kosepim mong'e ni to cells ma iye kanyogo chal nade eka inyalo ng'e ni in gi kansa. Koro ok nyal ng'iyi to wach ni in gi kansa. Nyaka tim ang'o? Pim mang'isi ni cells gi ok gin cells ma normal, gin cells ma kansa no. Koro mae kaka endoscopy timo. To en gima itime e osiptal, en gima idhi to ok teri ni idhi nindo. En gima itime kata ofis. Kata mana kaka wantie ni inyalo mi yath itimo ne endoscopy kanyo titieko ni tiwuok tidhi. Imi yath ma miyo imi yath ma moro koro minya inind matin. To nitie lakteche ma be pod time maonge kata yath minindogo. As long as noseket ni throat ni oket nikech en tube kaka okalo no obro miyo ni joka gimoro sakni kanyo. Koro kose mi yath ma spray tigini keta mos to adhi iyi to gidhi iye kucho gi torch no to ging'iyo iyi maber to gineno gimoro amora. To kantie gima no ok ber to ikawo tipimo. Mane kaka iyudo ni koro tuo no nitie. Ok en na cells ma normal, en cells ma cancer. Koro kanyo ma koro weche chakore. Aneno seche mane waiko chenro ni kano aneno pichni niwacho nwa kacha ni endoscopy ni en achiel kuom yore ma inyalo tim godo nonro. Yore magi kendo inyalo tim godo nonro mar kansa mar. Sama in gi kansa ma samo donge iyi kanyo en adhola. To adhola no biro golo kaka remo. Koro adhola no kose biro golo remo, wanyalo pimo cho mari. Kanitie wanno ka remo nitie cho mari to in king'iyo choni to choni en na ka cho ma kawaida. Mano nyanyiso ni nitie kama remo wuok e kuche cho. To remo mowuok mane i dendi ka nitie kansa kamoro kanyo kata nitie gima matimore. Koro mani nyatim achiel. Wanyalo timo test moro ni wanyalo timo nigi H pylori. H pylori binya ng'e ni ka in gi H pylori lachni kata okoni kata remo kata biopsy nyanyiso wani onego wang'i mondo nikech H pylori nyalo kelo ibed gi kansa. Koro chon kaka osiptende ma sani mang'eny tinde onge gi test ni en iluongo ni barium swallow. Barium swallow nitiyo kode chon en x-ray. Imi gima rachar imadho, kisemadho aeto laktar go picha e iyi to neno ni iyi kacha chalo nitie gimoro madonge. To tinde thonde ok timo nikech endoscopy tiyo go yot nikech endoscopy timo dichiel tigin. Nitiere lakteche ma be pod time ni inyalo tim ni dhi teri e theater, ing'ado iyi mayaw aeto ing'iyo kama okuot no kok igolo ring'o matin tichako ikuoyo. To mano tinde ok tim nikech endoscopy en gi dakika 20-30 to osetieki tidhi to waseyudo gino to kendo onge gimoro ni ng'ado dendi. En inya dhi mbele gi ngimani kawaida. Mori nyalo nyisowa ni yore mag timo pimo gi kaka endoscopy mani pimo nwa cha giyudore e osiptandewa e gwengewa nikech ng'eni samoro ng'ato nyalo bedo noneno ranyisi gi to oboro ni kadhi karachuonyo kata e kor gweng'wa kacha bende anyalo yudo osiptal minyalo timna e gigi. Koso nyaka ng'ato dhi mana e osiptende madongo level 4, level 5. Koro endoscopy to pod onge osiptende mang'eny. Kaka Kisumu mang'eny ni en kar Aga Khan Hospital. Apani Siabe temo mondo bed gi margi. New Nyanza ok apani nitie to apani ni embe plan tie mondo bed. Koro Kisumu kamitime ahinya en mana kar Aga Khan Hospital. Homa Bay gene pod gionge kode, Migori gere pod onge kode. Koro Migori tinya dhi Kisii nitie osiptende mitime. Kose timni tests gite kaka ipimo nwacha moyuda motim diagnosis kaka dwarore. Tok diagnosis. Koro kansa en tuo ma dhano luoro. Sama osetimni ma daktar ong'e ni naorie pim ni ogolo ni in gi tuo mar kansa, onego teri in a process miluongo ni breaking bad news. En gima onego teri mos nikech thoth ji mang'eny ka ong'is gi the word cancer ong'e ni en wach ne orumo. Aeto kendo ji mang'eny ong'e ni cancer en stage 4 wach orumo. Cancer pod inya thiedhi. Koro the next process en onego teri a process ming'isi ni imi result no timiye yo mayot gi counseling
mondo koro be prepared mondo timni gima ni staging mondo ng'wani en stage makama mondo ng'isi thieth. Koro konego bi ni ng'isi ang'isa ni in gi kansa timi barua no idhi dala. Mano en gima ok onego tim ne ng'ato ka ng'ato. Onego kelie process maber ma bed prepared in a way ma nyalo konyo ng'ato mondo okop gi bad news. Mori nyalo nyiso daktari ni seche moseteri e kar breaking bad news ni wacho ni timoni hocho ntiere kaka iwuoyo kodi inyalo mana ngekono matin gima timore process ni to process ni en process makawo thuolo marom nade kose nena gima dakika par to setie kodi kod weche makamago en gima itimo mantiere kod follow up bang'e no en gima itimo gi family ni koteni kosetime nang'o. Koro anya wacho ni e pinywa ma Kenya kapok waloso process no maber kabisa omiyo thoth ji mang'eny ma iyudo gi kansa ok water through that process maber. To gimonego tim mokwongo en ni jatuo onego bed ni iluongo gi family ne gibedo piny ing'iso jatuo ni gi ng'ama onego bed ni timo gino. Ka en laktar mar oncologist nyalo time, to kok en laktar mar oncologist onego bed laktar manigi a counselor kode. Koro ginya bedo lakteche ariyo kata adek kata laktar achiel nyalo time to ong'isi result ni test gosetim wayudo ni en kama result owuok kama koro ma e tuone. Aeto kosetim kamano onego bed ni kawo family members machiegni ng'ato mabe okele through that process mong'isi gima otimore. Aeto kotim kamano ibo ng'isi kaka test moko mibo tim mondo ng'e tuono. Aeto kosetiek kamano onego bed ni ichak imi time mondo itim ang'o i-recover kuom bad news no. Aeto ichak iduogo mondo iwuo gi laktar mondo ipenj mondo ing'e mo and then ohandi over to counseling ka test moko dhi mondo ng'e stage no. Koro onego bed na process mok en 30 minutes ka ber onego bed 1 hour to onego time repeatedly ma koro ibed comfortable ma gik ma paro marach kata paro maber ma in go onego ng'i knowledge ma in go mondo ng'e. Koro nyaka o 3-4 sessions mondo koko ng'e ni to watieko ma koro wang'e ni iwinjo tuono inyalo kop kode mondo idak kode nikech kotime haraka ohinyoga ji kabisa nikech gima koro dhi bedo wi jatuo en ni jatuo ng'e ni an ang'o arito tho mara. Adwa ni mondo mang'e ne kanyo en point mapani thothne ok timre pacho ka ato ka ber mana kaka iwacho no ber kiwuotho kod jatuo kaachiel kod jogi mondo mi ging'e ni ma ok en wuoth madhi bedo mayot, ma en wuoth manyalo kawo thuolo malach, moro nyalo kawo pesa mang'eny bende to moro geno nyalo bede nikech thothne mana kaka iwacho cha giparo kamana ni en death sentence. Daktari wang'e ne kidienje mopogore opogore kata stages mag stomach cancer. Koro kaka wasewachoga en ni kansa gi ok chakre odiochieng' achiel to kansa okel gi gimoro achiel. Koro idon ka kansa chakore e dend dhano kuom cells ma normal. Koro idon ka kachicha wan gi en ni kuom stomach kari kanyo in gi cells gi mag stomach matimo digestion timo gik moko. Aeto cell achiel kende ema dhi bedo mopogore gi ma aeto chalo ng'ama wiye rach. Ochalo bedo ni en ka mana cell achiel. To gik mamiyo koro cell achiel ni bedo wiye mebedo rach nya bedo gi genetic change. Gik makelo ka kong'o mamadho, ndawa mamadho, chiemo ma wachamo, chamo, H pylori, acid go. Koro cell ni dhi bedo mopogore gi ma to chako donge speed maka cell ni waka molokre cell mondo gibed jariyo en odiochieng' achiel makawo seche adi seche ariyo. Koro odiochieng' achiel gisebedo 8. Aeto en kar timo tij cell ni mar digestion en otiyo tijene. Koro do ni koro digestion koro kote mano ka jok manigi kansa go bedo ni koro gitimang'o ok ginya timo digestion gibedo gi gas mang'eny. Acid monego bed ni cell ni golo acid ma mondo okony ni mondo koro otek bacteria en ok ogol acid. Koro timo gima cell ni ok otim. To koro gino medore. Aeto bang'e cell ni bedo maduong' ma koro chalo ang'owa kaka liver kama chalo adhola. Aeto bang'e kosebedo kaka adhola kama to timang'o owuok. Onyalo wuok ka to cell monego bed ni en e yika dhi obwongo ni mano iluongo ni metastasis. Cell monego bed ni e yika dhi e liver. En liver kanye mo dhi kae. Thoth gihero kama chiemo nitie. Liver ema chiemo odake. Koro ido ka in gi cancer stomach kichopo stage 4 thoth ji odhi e liver.
Gihero kendo oxygen nikech wadwaro oxygen mondo kok watim ang'o waswag chiemo mondo wayud energy. Owuok kanyo odhi e lung. Koro thothgi spread ga dhi e lung. Koro process ni moa kaka bed kae nyalo kawo kuom higni 5 to higni 10. To mondo bed kae nyalo bedo kuom dhi mana ka higni 7-8. Koro sama oyudo ni in gi kansa, gino nok ochakore nyoro. Gino ochakore chon. Emomiyo ka kwanya timo screening kae to wanya make kapok obedo kuwe makoro dhi kama. Manyo screening inya timo ng'in to cell ma in gogo koso gibedo kae onge shida, kuonde gi onge shida chakore koro kidhi kuwe. Karimu mi wacho nwaga daktari e chendo ni stage 4 koro en gima osedongo mosebedo maduong', en gima koro osewuok kamoro achiel modhi koma chielo nikech nochako kaka sel achiel. Kendo kawuono tipimo nogodo maler mokalo. En sel achiel, genetic changes gik matimore e kit ngimawa, kaka wachiemo, kaka wadak, kaka wamadho kong'o kod weche makamago dhi to loko sel achiel. Kato sel achiel ni koro dhi to omedore, opogore obedo 2, kata 2 gipogore bedo 4, koro gidok adonga mapiyo piyo modhi obed gimoro maduong' kabisa. Aito koro en olokore gire nono, en onge control mad body. Koro makin gi immunity maber. Mano ka immunity maber. To koro immunity no nyalo golo cells gi magole dendi. Emomiyo sama ibedo matuo, tibedo gi fever, ibedo kiol nekech cells gi ma normal mag immunity temo gore. To gino be sama in gi cancer cells gino timore. To ka in gi stress mang'eny, imadho kong'o mang'eny, imadho ndawa mang'eny, koro immunity weak, koro ok tim gini. Koro ino ka jok mamadho kong'o nga yudo cancer molo jok ok madhe. To so dokta jok manigi stress mang'eny, changes e ngima ji, kelo ga thoth ji mang'eny bedo gi cancer. Ma samoro kane gionge gik makamago cancer dok obedo e dendgi. The body do bedo gi strength monyalo fight gigo moko. Ngeni cancer biro mondo tieki, the normal body dwani mondo idagi, sustain mondo idagi. Koro en a fight between en gorruok, en lwenje dendi. Lwenje dendi ka. Ma iti wuotho kawaida to lwenje to dhiga dendi malich. Koro ibo ingi ka en weak, to gik mago maricho go ema weaken the body. Okang'eyo gima nyalo timore daktari, samoro ng'ato nobedo kod stress mang'eny, wadwa kawo yweyo to kapok wakawo break. Samoro ng'ato bedo kod stress kotende kod 1 2 3 kata ndalo moko stress ne ni odhi orumo. Okang'eyo ka immunity bedo motegno diere ma stress ne odhi orumo maka koro wechegi osechako bede to ngimani bedo makare koso. Yiena idwok mano kwaseduogo bang' thuolo machuok mokalo. Ka wang'iyo bende ni seche me iseneno mosetim screening, thieth thoro chalo nade? Okay. Nyakora Mugi Ajwang', iwinjo gima timore? Genetic changes, kaka cells mag dendwa lokore. Ochako ka sel achiel to lokore loka kamano modhi obed gimoro nono. Kidieny mar 3 en kidieny mok adwa nobai kata matin, omiyo kikisudi. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. In seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Dawe Rimpol, lingti, kik tem wacho gimoro. To mondo mi ang'e gimomiyo Hashdip dwaro nyathi, bro chuno mondo mi anane gima nyalo timo kae piyo. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Dial *811*709# to get How Great Thou Art as your Skiza tune.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'eyo kacha gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar stress. Ne wayudo kacha ni nitiere genetic changes, tiende ni kaka ngimani nyalo loko cells mantiere dendi. To chako gi cell achiel kende to dhi to lokore makoro nyuolore matek mokalo ma ang' obed pith maduong' mak bende nyalo kere kuonde mopogore opogore. Daktari nomulonwa kacha ni stress nyalo miyo kata nyalo keto ng'ato e thuolo mamalo mar bedo kod kansa. Daktari napenjo ni kapo ni ng'ato bedo kod stress kata ochopo kamoro ma stress nodogo lal, ka del nyalo reverse damages mano setimore ka koso. So stress en gima ber e ngima nikech stress ema miyo drive miyowa drive ema miyowa timo gik mang'eny. Kata nyithindo mane nitie chando sirikal gi en stress ema miyo gitimo kamano. Kane gionge stress dok giparo ni gik moko dhi marach. To stress kibedo go ken stress matin kuom ndalo machuok mano to beto. Ka stress obedo ma koro obedo ma ndalo mang'eny kabisa to en gima obiro to pod omedore ameda onyalo affect dendi nikech damage motimo nyalo bedo very long and damage no nyalo chandi kuom. Ing'eni stress nyalo miyo ineg ng'ato, stress nyalo miyo inegri, stress kibedo go mang'eny inye dokta maka dendi koro chako rumo, stress will affect immunity. Koro stress matin mano is good mondo drive the normal life. The stress ndalo mang'eny ok ber. Koro stress ko in go mang'eny damage is already caused. Lakini ken matin to reverse nyalo timore. To kwa stress ma kila kitu mani idhao gi ng'ato, ionge pesa, mago kawaida. To ma stress mionge ti kuom kata higni 4, ionge pesa kuom higni 3, ichandori kuom kama mage stress ma kelo tuoche mabiro end up bedo kaka cancer. Kata nyalo wake up cancer mane nitie dendi kuchicho, mane immunity control koro control. Seche mose yudi ng'ato nitiere kod kansa mar ich, daktari waneno kacha ranyisi mopogore opogore, bende ni mulonwa kacha ni stage mokwongo nyaka stage mar 2, thoth ni ranyisi ok nen ahinya, stage mar 3, stage mar 4, koro stage ranyisi gi osechako nyisore. Seche mochopo stage mar 4 makoro en kansa mosetegno mosebet maduong' kaka waneno kacha cha, ranyisi chalre achala koso? Ranyisi opogore yudore nikech stage mar 4 koro osewuok kama nochakore no modhi e fuondi moko. Thoth ne kosedhi e fuonde moko chako kelo sida. Koro man thoth ji kar stage 3 ka wano ka ji mang'eny kabisa dend gi chako dok piny, weight loss. Ido ka ratil ng'ato chako dok piny. Ng'ato chiemo ga kawaida to ratine doka doka. Samoro nyalo dhi modhi e iyi ma yudi gimi luongo ka gwacho kacha pi opong'o. Ido ka ng'ato dende odok to ka en ng'ama mama to chalo ng'ama timang'o nigi nyathi e iye. Koro ido ka pi nyabedo nikech koro tuo mar kansa ni wuok kama ne nitie iche modonje kuonde ma around nyumbiyogo momako mogolo pi mang'eny. Samoro nyalo dhi makoro pong' kama chiemo kale icha makoro ok nyal kalo. Koro kichamo chiemo tinyalo ng'ok kata chiemo koro dhi mana mos. Jok moko be kamo kuduong' kabisa kamano onyalo barore michak ng'ogo remo. Onyalo barore. Nikech en gima dongo mabare koro chak nang'ogo remo. Ma en ga very dangerous sign. Samo nyalo bedo ni kata obedo maduong' e iye kuyo to golo ga remo matin to remo no kuoge dhogi wuok kor oko. Mido ka in kidhi oko to oko ni chalo mna maka. Rateng' kabisa. To rembi dok haraka karaka. Samoro nyalo donje kori makoro kel ibedo gi aonda michalo mna ng'ama nigi pneumonia, ibedo ng'ama tuo. Samo nyadhi e choki modi spinal cord mari ma ibed ka tiendi onge gang'o nguvu mibed gi paralysis. Koro pogore samoro nyadhi e liver mari mokil gima wang'i bedo mayelo koro gine ojuri mari ok donje nikech oblock kama ojuri kalo nikech ojuri kalo ga mana e bwo stomach kanyo. Koro kodhi modinore ojuri koro donjore pong' mane i dendi to koro mi bedo mayelo. Koro luwore gi stage mosedonje to kata ka en kanyo luwore ka kuduong'. Koro stage 3 stage 4 thoth ji chako bedo gi complication mang'eny. Seche mocho ni complications daktari ponono ni ng'ato oyudo thieth stage mar 3 stage mar 4 ma bende wadwa ni wadonje weche mag thieth, thuolo chal nade mag chango thoth ji kuom stage mar stage mar 4 en korioe tek ahinya mondo orume del. Stage mar 3 inyalo duoge modog piny mogole kata inyalo duoge mochunge. To thoth ji stage 3 pod bo nyalo thiedhe
moe to nyacha koduogo kendo lakini stage mar 4 to koro yoe mana matin tin yeah. Maka beto weche mag screening mane wawacho ka ber onego time mbele mondo make mbele kapolo tin minyalo gole del kata nyathidhe motieke te thothne kaka kansa mag thuno isepuonjowa ka kata bende wawinjoga in owuon isepuonjowa mang'eny nitiere kaka joma mine onego bed ni mulo thundegi dichiel e dwe onego bed ni idhi timo ni screening kaka mar cervix dhood nyodo onego bed ni itimo gik moko kaka pap smear onego bed ni idhi screening kaka mar prostate ne joma chwo bende onego bed ni idhi screening koro kaka mar HDT timo screening nang'o daktari koro yo minya tim go screening ma en onge gi screening achiel minya tim to wanyalo dwaro mana kapod en e kuro yo minya time ma pinje kaka Japan gere timo en ni jidhi ing'iyo iye kuchitimo ne gimiluongo ni endoscopy cha ma endoscopy ni mitimo go diagnosis ni screening be imatimo mar ariyo inyalo tim ni gimi ing'iyo ni to nikech wang'e ni ka kansa no nie iye kucho thothne chako ga gi remo wuok matin tinde wuok koro itimo ni gang'o ipimo oko ni mondo ng'ini oko ni nyabedo gi remo wuok e dendi kamoro miluongo ni fecal blood to en accurate kabisa nikech remo nyalo bedo ni leak kamoro amora kata mana kuom nyombi madongo nyombi matino ich koro mano kosetimo nitie remo kamoro atichako manye screening magine en ni jok manigi H pylori gi onego screen nikech onyalo kelo kansa ni koyud gigo tithiedh nikech H pylori en bacteria mimi antibiotics mitiyogo to onego bed ni tieke to kisetieko antibiotic to onego bed ni pimo mondo oyud ni H pylori orumo koro mage yo minyalo tim no screening mare to screening mare ok en direct ka pap smear kata mammogram kata mulruok kaka mar fecal ni onego bed ni ng'ato bukore buka ka dichiel higa to wacho ni mondo mi otim the screening koso dhi hospital ting'iso nikech ok dwar ni mondo kotim ni test ni nitie preparation ok dwar ni mondo iti gi yedhe moko ok dwar ni mondo iti gi chiemo mantie gi ringo tie fruits moko mondo ko bed mondo tim ni test mondo ng'is ba result maber koro nyaka dhi hospital wuo gi laktar screening ok onego wuoga ni dhi screening screening onego dhi mondo wuo gi laktar mondo laktar o prepare yi mondo tim ni screening ke screening no inyalo dhi king'e ni iler kabisa kuom hawi marach imoro wuok to mane kanya bedo ni gima ni nya bedo matek koro bed ni screening idhi mi bed piny gi laktar wuo gi laktar nitie gik mobo penji nya bedo ni nitie tuoche moko ma bende sami timo ni screening inya timne gi screening koro kocho ni mana kansa no kende inya tim ni tuoche moko koro screening obed gima comprehensive micheko dendite e tuo ma kansa tuoche moko ngimani after screening onego bed ni gin bi change atibedo gi plan kako onego bed ni chekiga to kemna gimidhi tiwuok to wacho rumo manyaka iki maber inyalo dhi adhia iwoni weche beyo kare odhi to lokore gik moko nono maber nyalo kelo ni chandruok moingo kaka ne pok idhi ka to ang' ne kelo wach ma wacho ni gimiki ok nyal hinyi gimiki ok nyal hinyi daktari kosetim ni test moyo nitiere kod kansa mar ich oseneno ranyisi gi ma onyiso duto te nitiere kod kansa mar ich osetim ni nyaka staging mone nitiere stage mar 2 nitiere stage mokwongo kata stage mar 3 kata stage mar 4 thoth ne thieth thoro chalo nade koro kosete koro wuoth chakore ni koro oseng'eni gi kansa koro wuoth boluwore gi stage ma intiere nitie stage ma kind gi stage mar 1 kata 2 inya tim ni operation magol kansa to operation mare thoth ne itimo osiptende madongo timo osiptende matindo nikech en operation ma nyalo bedo ma nigi complication mang'eny koro thoth ne ber kitimo osiptende madongo kaluwore type mar operation boyudore ko en malo mar stomach kata piny mar stomach itimo gi yo mopogore opogore koyud ni en stage mar 2 madhi mar 3 samoro wanyalo dwa ni mondo wami yath mar chemotherapy yath mikete lwedo gi mondo duoke matin oduoke kaka stage mar 2 mondo eko gole yo mayot koro nitie stage mar 3 minya duoke stage mar 2 mondo koka golo nitie jo stage mar 3 ma koro neno ni en ok nya gole koro thieth mitime en mana mar yath mar chemotherapy koro stage mar 4 to koro thieth ne opogore nikech en gima koro itimo ni complication ma en gono emithiedhi nitie jok mimiyo chemotherapy go ibiro radiotherapy miyo gik mopogore opogore to kaka kansa mar stomach thiedhe bedo ga matek nikech en kama chiemo kale complication mag thieth ng'eny ka kabisa kata jok motim operation michango no bedo complication mang'eny kabisa nikech en igolo kar dendi ma fuon dendi manigi
function Nigi very tich important maduong' maduong' mokalo. kabisa. To ng'eni sama osetim ni operation no ilokori ng'ama opogore gi ng'ama ne chon cha. Nikech nitiere gik ma stomach ni kende manya timo maonge kama inya timo. Miyo sama otime no nyaka make sure ni koro function no bedo substituted. Koro nitie a lot, ok en operation mayot kaka ma itimo mar golo nyuol kata ng'ada yi kama en gi complication preparation. To nyaka bed ni in gi ngima kendo in ng'ama otegno kabisa mondo kidhi operation mondo operation no bed successful. Kech kotimi ka in weak to itimo ang'o? Ok gine. Nitie gik moko ma inya tim kaka samoro inya yudo ni koro chiemo ok donj kabisa, inya ket ni pipe. Samoro inya ket ni pipe ma koro chuno ni kar chiemo cho dinore ma chiemo ok nya kalo dhogi mondo odonji, iketo ni pipe mirwako iyi koke chiemo donjo. Koro nitie thieth mopogore opogore luwore gi kama intie, complication stage to gi thieth modwa timo mondo konyi. To thiedhe to ok yot ga kabisa. Thiedhe ok yot. Thiedhe ok yot. Kaka ineno kaka chemotherapy ok en thieth mayot kabisa. Nikech en thieth ma long, side effect nitie mang'eny, complication nitie mang'eny. Kaka wanene picha ka daktari stage 0, stage 1, stage 2, stage 3 nyaka stage 4. Mabende ni wachini koro kochopo 4 ka tene na migaya ene na makori kweya. Stage 3 ni wachini kaka inyalo timne ng'ato chemotherapy mochako duoke stage 2 kaito itimo ne surgery igole. Stage 1 ni wachini thothne igole ga gi operation. Wacho rumo koro ok chak med thieth moro. Wantiere kod ich ka daktari, adona kawo ranyisi mar cancer stage 3 wakete ijni. Seche ma itimo thieth mondo mi odog piny, osekuot mopong'o ich ka makoro entiere ich ka itimo chemotherapy mondo mi odog piny mondo mi eka timne surgery. Ng'ato nyalo chiemo yo makare seche modhi nyime gi thieth. Ok onyal chiemo yo makare nikech entiere kod chandruok e ich. Seche ma pod entiere thieth ma pok odhi e surgery ma iwacho ni keto pipe kod weche makamago, process ni ang'a timore ne jatuo ni bedo nang'o? Koro thoth jok ma keto pipe gin jok ma wachunge chung daktari. Koro kichopo kini gi kansa ka ok ne kasa mise chiemo biro chiemo swagore iye ka kuom seche mar 2 ai tigole kanyo to wuok to dhi. Koro digestion gi donje dendi, donje fuondeni. Koro kini gi kansa kaka maka onya bedo maduong' mobed kama modino kata kanyo modino. Koro chiemo maka kata koswagore to ok kal. Koro inyalo ng'ok kata dak e iye ka. Bloating mane wawacho gi ng'ok mane wamulo cha. Koro timo ka. Koro mondo chiemo donj kae gimitimo iketo ni pipe. Inyalo tim pipe ni kao ka ing'ado tiloro kanyo to ma ikawo tiketo ka. Mana chiel. Mano kotimore kanyo. Koro mano kibineno. To onya bedo no timore kata ka emobeda maduong' moloro ka. Koro chiemo biro ka kochopo ka to kal dok malo. Koro timang'o ikawo pipe oko ich tiketo to donjo ka. Koro in dhogi cha chiemo kal kanyo chiemo kalo kanyo to donjo kanyo. Koro luwore gi kama entie complication nitie kelo ya. Koro stage 3 neno ka koro en odhima odwa kalo ka. Koro ma en minya nene kogo picha to nyabe nitie nyende moko mabe osedonjo mosadi. Stage 4 to ma koro osedhi mar oko. Stage 3 to pod eneja ka koro ma inyalo timo operation magole ka. Kesa mo timo operation ok wagol wang'ado kama chiegni, nyaka igol nyaka kuto te mondo kik iwe kansa odong' e del. Koro ma kitemo to tek inyalo golo nikech en kama duong'. Koro wadwa ni obed ma koro en mana kama tin ma kigole kaka ma tigolo mate to wuok. Ati igine imako kar stomach no bedo kaka ne nitie chon. Mana kaka iwacho ni en chandu kata en tuo mathiedho tek. Ok ang'eyo kinyalo geng'e daktari. Geng'o tek. Pinje kaka Japan gisetemo kabisa to pod tek ok oyot kabisa nikech en gimo okine en gimo opandore iye kuchicho to kendo kako biro ene kaka tuoche mang'eny mabedo kaka mag ulcers, acid, ang'o ma kawaida. To kendo ok nyatim ni endoscopy no pile en una gima nyaka tim dichiel. To endoscopy no be nyaka tim gi ng'amo ng'e tijno nikech samoro ka otimni endoscopy ng'amo kong'e nyalo nene to karo kong'e ni en. Koro experience, expertise gigo nyaka bedi eka nya yude mang'eni en ma
ma ok en wawe. Magima anga nyalo konyo mana matin en kadichiel kitimo wellness check kaka ni wacho nwachate en gima bok nyal tim pile pile to kapono no ni nyalo to tem mondo mitime nikech ka nitiere stage 0 stage 1 stage 2 nitiere kaka pod inyalo jole. Wach mogik daktari minyalo weyo wagodo kotende kod kansa mar ich. Koro kansa mar ich waneno ka medore. Chon waparo ni en kansa mar jo Japan, jo China go, lakini wanene ko ng'eny ka. H. pylori en gima ji ng'eny go nikech oae pi, oae chiemo. Kin gi H. pylori onego thiedhi mondo ing'eno rum nikech en gima inya thiedhi. Kiyudo ka idhi osiptal tin gi acid mok rum, acid no onego tim ang'o ocheki, onego idhi mondo tim endoscopy ong'i iye kuchicho mondo ong'e ka gin go. Ng'ata nya yudo kansa ni, ok ochuno ni nyaka ibed ng'ama central, ok nyaka bed ni japur, ok nyaka bed ni Uganda wan ji mang'eny ma yudo kansa gi to onge gi risk factor. Koro kineno ka dendi ok dhi maber, tuo ni en tuo ma en na seche te, dhi mondo laktar ocheki mondo tim ang'o ong'i ni ionge kode. Nyaka timni diagnosis by exclusion. Poni ng'ato deher mondo mi otudre kodi kata oseneno ranyisi gi odwa ni mondo mi obed gadiera nikech ranyisi gi bende biro ga gi tuoche mopogore opogore. Obed gadiera ni samoro nyalo luor to en kata onyalo galore to en inyalo yudi kanye. Ji mang'eny gin gi luoro mang'eny, koro inyalo yuda Kenyatta Doctors Plaza 46 kata German Medical Center man go office kanyo. Kata Kenyatta Hospital kibiro oncology side inyalo yuda. Ndimo namba office kawuono. Pod ilose. Watimo adjustment moro obo chako tiyo next week. Kamada ya daktari amor keda doko ni erokamano kata doko ni dich ni theater ti wachi ni mondo bi ponjo oganda wa okwa ka yoro yemwa doko ni erokamano makende. Erokamano. Dr. Ochieng en laktar molony e thiedho kansa e yore mopogore opogore, e yor stima, e yor yath, utime nuclear medicine kod mago duto te. Osebedo kopuonjo e ndalo mang'eny kotende kod wechegi. To wacho kacha ni gima duong' en timo screening dichiel. En cheko dendi, en mulo dendi mondo mi ing'e ni to dendi chal nade. Ne in jahera mar cheno ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek ne director na, erokamano Nyalinzi ne producer na Perpetual Koth, erokamano mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.